kod omenda ma ikelo kod migawo mar somo. Miwa mana kuom ranyisi, in kaka japuonj maduong' e skul no mar Lambwe Secondary School. En adieri mar wach koso nyalo bedo ni sikunde moko dhi makare to moko bende yudo chandruok? Erokamano wadwa, en adieri nyo ka minister nyo biro, principal secretary be nyo biro nyinjo ka jatendwa Indi Mulikai owacho pachwa kaka principals. En ni iga ka iga onego bed ni nyathi ka nyathi miyo siling 20,000 gi around 140, tibiro yudo ni iga mokalo cha nokel pesa to nodong' 4,000 nokel. Iga ni kama koro wetundo ni onego bed ni ne osemiwa 50% of pesa duto mwadwaro in the year. Ibiro yudo ni pod sano dongo gowi mar siling 5,000 moro mapok ochiw. Koro en adier ni sirkal bende struggle gi economy, koro pok gimiyowa pesa kaka onego miwa. Omiyo samoro koro chuno ni wadok ir jonyuol mondo jonyuol ochul fees kaka dwarore, eka wanyalo keto pong'o hoho modong' mekwa kaka wa spend pesa e school. Koro ok en wach awacha, en wach ma serious, kendo nyo wakete, nyo kwapande, nyo wawacho ne jatelo maber, kendo nyo chikowa ni kwachako sani kwa dhi mbele, odhi ensure ni sikuno yudo pesa mowinjo giyudi. Erokamano ahinya. Kiwacho kanyo ni kinde ma gigi duto bende osebedo kata kadhi nyime. Paro